utino machielo mokwe ma oikore mar kelo ni weche manyien mag Oimore kokalo e Ramogi TV. En odhiambo mar tarik 16 horwaki ni machiegni erokamano kuom Ramogi TV mar weche manyien waikore makare mar wechego koting'o koda ka bura mabende idhi yalo odiechieng'no makiny bang' kinde bura matudo jadolo Mackenzie Paul gi nek mar ji moheo 400 mawachore ni noketo mondo mi otwe mako chiemo kendo bang' mano singone ni gibiro dhi neno Nyasaye achiel kachiel. Mano wach ma wamedo luwo ni nyako Ramogi kata kamano entiere weche manyien ma wanogoro ka kopogore kod mano bende twak makoro wacho ni ogwele kind jatend piny kanyakla kod bad migawo mar Weche bende achiel kuom gino manyuolo paro mopogore kama kuom josiasa mathurka wacho ni onge tiende mondo bad migawo mar doho chal ka gima go bar gi piny ni giyie gi dwaro mar tend sirikal mamalo. Bende pod waluwo ni mago motendre kod yepo mag skunde ma pacho kae bende koro nyithindo donje klas mar 9 kata kamano nitie midhiero moko ko sekta mar somo to skunde nitiere kod gope ka jopuonjre moko donje skunde go gi lwetgi nono nyakwara Ramogi. Wach mar kuo jamni mabende osebedo ka kelo achiedh nade ne gwenge mag nyandwat ma oro mar okak bende sani koro jopiny ochako lalore kendgi giwegi ka ifulo moko kuom acheje ma iparo ni osebedo kanyayo timbe mag kuo jamni. Mago waikoni kachiel gi mago mag tuke koro kora tuke mag AFCON madhi mbele to mane weche manyien mag Oimore to mokwongo wachako gi thuond weche. Ogai mar jomin bucho yango ni achije 95 koreo koda ka jadolo Paul Mackenzie idhi yaune gi bura mar nek manotimore Shakahola. Mimi nataka nimwambie Madam Chief Justice, mimi niko tayari. Mkutano kati ya executive, judiciary, legislature, our leadership. Jatend piny Kenya William Ruto koni oikore ne twak gi doho mar tieko liet mani kindgi kako machielo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance to nyiso doho ni kik go bade piny kata matin. I ask if anybody can help me so that I can continue with my education because for now I'm helpless. Kuja hapa nataka nikitolewa sitatoka ninataka kusoma. Midhiero podo kwa skunde sekondari ka jopuonjre donje klas 9 ka jopuonjre moko bende chope skunde gi lwetgi nono. Warwaki nyako Ramogi machiegni kendo sendo en Oimore machiegni George Bat. Mano nyiso ni roho mar kelo weche manyien adimba koro semako nyako Ramogi kinjo ka wuoyo kanyakla kamano. Mano nyiso ni waikore yo makare mar mondo wamigi kuku gi duto bed thuolo mar ndikonwa kendo miwa pache nambari 360 kata Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kachiel kod mbui mar X @Ramogi TV KE miwa pachi e weche manyien ma waikoni otirane. Machiegni nyako Ramogi wan gi jaloko marwa Belinda Dhiambo nyinga Lydia Okeyo machiegni nyinga en George Bati. Achich maduong' ma itudo kod nek ma coach ma Shakahola Paul Mackenzie idhi donjone gi buchne kod odiechieng' makiny. Mackenzie kanyakla kod achije mamoko 94 idhi donjone gi kod nek mar ji 400 mane ochun gi tweyo chiemo magichwe gi tho bungu ma Shakahola. Mackenzie man jadolo mar kanisa mar Good News International wachore ni puonjo jokanyo mag kanisa no ni ka ng'ato tweyo ma otho to odhi e polo achiel kachiel. Kalure kod ogai mar jomin buche Renson Ingonga, Mackenzie kod achije mamoko ma itudo kod nek ma Shakahola idhi donjnegi kod ketho mar nek, njore, timbe nyayo njore kod sando nyithindo matindo. Kodhi mbele nyako Ramogi ni jatend piny William Ruto wacho ni oikore mar romo kod ogai mar doho Martha Koome e gomba ka wi tieko mibadhi e bad migawo mar doho mathurka. Kaolose County Manandi Ruto lero ni odhi romo kod Koome kachiel gi Moses Wetangula kod Amason Kingi mar tieko mibadhi e bede sirikal duto ma pacho ka. Jafwambo mar siasa Chris Owino lero no mathoth. Emano manenore kaka okenge mag temo medo ndhandhu ne osiep mawach e kind piny owacho mar Kenya Kwanza kod bad migawo mar doho. Jatend piny William Ruto orwako kwayo mar ogai mar doho Martha Koome mar timo twak e tieko gwandruok e kindgi. Madam Chief Justice amesema jana anataka mazungumzo na nimekubali mambo ya kuzungumza. Nilisema mwenyewe tarehe 2 tunahitaji mjadala kwa mambo ya ufisadi Kenya.
Lazima tupigane na ufisadi kwa vyovyote, na hatuwezi kukubali ufisadi ihujumu maendeleo ya taifa letu la Kenya. Kaluwore gi jatend piny, mibadhi e achiel kuom gigo moseduoko piny Kenya chien kuom higni mathoth ka osingo mar muko sigingi mar mibadhi e higani. Kenya hii imekwama siku nyingi kwa sababu ya uzembe ya uongozi, kwa sababu ya wakora na matabeli ambao hawataki tubadilishe Kenya, na kwa sababu ya ufisadi. Na ndio nilisema mapema mwaka huu, hii ndio mwaka tutamalizana na ufisadi. This is the year we are going to sort out corruption in Kenya. Ruto wacho ni nyong'ong mare mar kedo gi mibadhi dhi menyo sirikal mamalo, od bura mamalo kaachiel kod migepe duto mag sirikal, gino ma omiyo twak makamano nyaka nywand spika mar od bura bende. Mimi nataka nimwambie Madam Chief Justice, mimi niko tayari. Mkutano kati ya executive, judiciary, legislature, our leadership, the leadership of the executive, mimi nikiongoza, the leadership of the judiciary ikiongozwa na Chief Justice, the leadership of the legislature ikiongozwa na speakers wetu. I am ready for the conversation on how we are going to deal with vested interest, with incompetence, and with especially corruption, whether it is in judiciary, legislature, or in the executive, because it is delaying, it is derailing, and it is sabotaging the progress and the potential of Kenya. Ruto lero ni ochano tiyo kod twak makamano e pedho nying ongoko e sekta mar thieth kod udi ma owacho ni osebedo ka tiyo gi doho e chungo chenro mage. And therefore I welcome the conversation between the executive, and I am going to lead from the front in that conversation so that we can deal with a monster that is destroying our country, so that we can deal with those, the corrupt, who go to courts. Once they have been investigated, once they know they are going to be charged, they run to court, obtain orders that they cannot be charged for crimes they have committed. Chieng' wuok tich jumani, ogai mar doho Martha Koome ne onyiso luoro mare ni piny Kenya ochomo e bugo mar chik poni William Ruto kod sirikal mare mar Kenya Kwanza odhi nyime kod chayo ng'eto mag doho. Koome ne oyango chenro mare mar romo kod William Ruto kaka jatend piny owacho e okenge mar keto kwe e kindgi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Seche go gai mar ODM Raila Amolo Odinga okone gai mar doho Martha Koome ne kik yie dog chien e wi chung' mare. Odinga okone Martha Koome kogo bade piny kendo loso kod jatend piny William Ruto to jo Kenya koro dhi wito geno kuom doho. Jafwambo marwa Walt Nyambaga ntiere kod ler mathoth. Jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga oseyo gai mar doho maduong' Martha Koome e kuom yie loso kod piny owacho wi weche mag dhi ataro kod ng'eto mag doho kendo rodho korgi ni gibiro balo kod doho. Nataka sasa vile vile kuchishika mahakama teke iwe kama mahakama vile vile ni party ya executive. Sasa yeye anasema ukiamua vile yeye hataki hata heshimu uamuzi wa mahakama. And he will defy and ignore the ruling of the court. Hiyo ni mwanzo wa udikteta. Hiyo ni mwanzo wa udikteta. Mahakama hata kama ameamua vibaya, wewe uko na nafasi ya kufanya apili. Naona ati yule ambaye ni jaji mkuu Martha Koome amesalimu amri, sasa anaitisha mazungumzo ya amani na Ruto. Unajua imenivunja moyo sana kwa sababu juzi watu wa KWS walituambia tukikutana na fisi ati uongee nayo. Wakenya wakajaribu wakawaambia hizi fisi haziwezi ongeleshwa. Odinga mane lose nyasi manandiko jokanyo mag duond bura mar ODM e kaunti ma Vihiga okoni Koome kod doho kowinjore ogo bade piny e kendo rem chung' kar tiendgi e gino manyiso nyaw mar doho motisi ni nyalok maonge kod thoche mar chung' motegno e kendo kwero sirikal mondo were kod tenda goko. Sasa huyu jaji mkuu Madam Koome anasema nataka kufanya mazungumzo na Ruto. Hiyo ndio mwanzo
ya kuregesha kamba. Hakuna haja ya mahakama kufanya mazungumzo na Ruto. Na tunataka tuwaambie huyu mama wetu kwamba the people of Kenya have given you powers as an independent arm of government. Na ukisema unataka kwenda kuongea na rais, inamaanisha umewacha mamlaka yako. Jotelo gokoni Ruto rochore kod bede mag piny owacho kaka tamana od bura bende gise ni osoyo fuko kendo ok nyal menye kako winjore kendo kalo chike moko mahinyo jopiny kaka chik mar usuru melo 2023. Bunge sasa sheria inatoka Ikulu na inapitishwa kwa bunge siku hiyo. Hakuna bunge, hakuna chochote. Alafu Wetangula wanazunguka hao na kuja kufanya harambee hapa. Kuna speaker anafanya vile imetoka kwenye Ikulu. Bende gitel ni sirikand Kenya Kwanza onge kod lek mar fungo pek mar ngima, reso rowere weche mag somo kod rango pek mar uchumi. Tuliambiwa na Bwana Ruto na wenzake ya kwamba watajali maslahi ya mahaslas. Hapa Muhaya maslahi ya mahaslas imeangaliwa. Mambo ya mahaslas imegeuka ikawa mateso bila chuki. Kwa sababu tumekosa pesa ya CDF na tunauliza serikali itoe hizo pesa kwa haraka watoto waende shule, si ndio? Wanakaa kwa meza na Ruto kupanga vile wataongeza ushuru, vile wataongeza gharama ya maisha, kupitisha miswada ya Ruto mbaya kule bunge. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ramogi were kod mago mag siasa ma okwako weche mag sirikal malo kodo odonjo motore kod weche mag skul. Midhiero pod okwako thoth sikunde mag sekondar kata doko ni piny owacho ka okalo migawo mar somo to nyicha ne oselando ni osechwalo omenda mag somo ni sikunde. Jatend riwruog jopuonj madongo mag skunde sekondar Kesha yuago wach gope madongo ma skunde go ntiere godo ni mar sirikal oro mana pesa makidam. Jafwambo mar Wali Abich ni kod ler mar wachni. E kinde ni maskunde ne oseyaw ne somo mata mokwongo kendo jopuonjre manotimo penj mar klas 8 higa mokalo dhi nyime gidonjo e klas 9 e skunde mag sekondar mopogore manoluongie. Moko kuom tend riwruok jopuonj madongo e skunde mag sekondar Kesha ogolo ng'ur ewi midhiero ma skunde kale kata odoko ni sirikal ne osechwalo omenda ne skunde. Jakom mar Kesha alwora ma Nyanza Jojo Piyo wacho ni omenda mane sirikal ochwalo ne skunde nyaka sani pok omigi obok mayango kaka onego bed ni gitiyo go omenda go kane okoni mano nyalo rocho chenro mag tije skunde. Disbursement ma last year ne pesa wuok to guideline we work or guideline work to pesa wuok they work together. Koro for this one 2024 moko ng'eyo why this guideline obodho kapok owuok nikech ideally ka ng'ato golo pesa midhi tigo ose map out kaka pesa no dhi tiyo. Mboko nego beni pesa ni pod bedo mi onge pod okwa yudo the guideline, but I hope before this week ends, the government will be able, they'll be able to give us the guideline. Mondo miki kwa bed accused of misappropriation of these finances. Jakom mar Kesha e county ma Homa Bay Dickens Bula bende wacho ni kata doko ni piny owacho ne ogolo singo mar chwalo omenda skunde gi atamalo 50 tamni to mano pok otimore ka okone gin kod peke tayo skunde nikech omenda mano chwalnegi kod migawo mar somo e pachoka pok omigi obok manyiso kaka onego bed ni gitiyo go omenda go. No wabedo promised ni this term they were 50%. Most people were patient. Third term, last year, school so suffer kabisa. In fact, nwatimo penj gigope. Kwano expect no miwa 50% wachul gogope mane nitie. To kwako wachako iga to miwa pesa kanyo bole account to circular manyiso kaka pesa no obedo ti. Gima sane temore since 2020 nitindi oro pesa to circular biro kata mana after 3 weeks or 1 month. Kore ke yodo ni kare pesa mitiyo go koni karone go ti kode koni. Bende ge ywak ne sirikal osebedo ka chwalo ne skunde omenda yo makidam ma osemiyo skunde bedo kotich matek mar chulo jochiw mwandu ne skunde kendo oseketo gi gope madongo. Winjo matek nikech mae be pesa ma gimbe gin go gi konyruok. Gimbe gin gi nyithindo ma giro tere skunde gi nikech suppliers gi gin ji ma gin parents. Gimbe gi chiemo. Samoro idong gi gope maduong to pesa te in godo ti rita ne matin ayud guideline. Mae pressure ma wan go ma jonyuol moko suppliers moko biro
Ko renovate skul jopuonj an kaka ichulo to kawuogi. Akwayo piny owacho gima ging'inwa ahinya en capitation. Mondo pesa odonji skul at the right time and the right amount. Kik delays bedie. Nitiere skunde moko mag opegi kadho 10 million, 20 million. To gopego nyaka bedi nikech fees tin to pesa ma sirikal oro be gioro nus. Ok gior te. Koro gowi to ng'eny e skunde. Jotend riwruok jopuonj madongo e skunde ma sekondar go wacho ni nitie skunde mathoth ma jochiw mwandu osekata tero e doho nikech wach gowi ma giwacho ni biro nikech omenda ma sirikal chiwo negi e yo ma kidam. Quality mar education ma offer is compromised because ok waonge pesa moromo. To kata ka nikawo gowi, ok dibed nikawo gowi ever since because jogowi be koro ol gi skunde. Wasomo gaset ineno ka ng'eny skunde sani tere court ni schools ok nyal chulo gope. Koro onge joma dwa miyo schools gik moko on credit. So that's also another challenge ma wan go sani because of this capitation mosabedo irregular. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kapod wang'iyo mago mantiere sekta mar somo nyakwara mga jwang chenro madhi mbele nyime mar rwako jopuonjre e klas 9 moko kuom jopuonjre ochuna mondo mi odonje skunde gi lwetgi nono maonge omenda kata mana gige somo. Jafumbo marwa Simfros Okinda lero na sigand jopuonjre moko adek maonjo sikunde mag Kabianga kod Kanga maonge gigo ma idwaro kaluwore kod dhier ma okwako familia magi. Ma en skund sekondar mar yawuoyi ma Kabianga. Jonyuol kod jopuonjre ochopo kod mwandu mag siro somo ka jopuonj gi jotije mag skul nono mar neno ni orwak jopuonjre gi e chako sombgi mar sekondar. Ataro mar kaka jopuonjre mamoko chopo e skundni, Thomas Ekai ochopo ka gi lwete nono maonge janyuol moro amora kata mwandu mag somo. Thomas mawuok e sub location ma Kanyakwar, location ma Kondele County ma Kisumu, wacho ni odak kod wuon mare maonge nyalo kagoyo rak matindo tindo ema nomiyo choko kata omenda mano idho ng'anya murko mochopo e school. My parent is not capable of paying my school fees and buying me necessary things. I hustled so that I can earn money. The money I got I used for paying transport, which I came here with. Ekai neno ni wuotho kod chandruok mathoth e chunye koparo kaka min mare noweye kapod en nyathi ma kidoro. My mother left when I was young. I can't recognize my mother if I meet her. Ekai omedo lero no temo manyo sir mar somo gino manogore Lwanda. I ask if anybody can help me so that I can continue with my education because for now I'm helpless. My father is not capable for affording my high school education. So I tried to fill many forms including Family Bank, KCB, Elimu, Wings to Fly and Waxia, but all of them failed. Japuonj maduong' e skul mar Kabianga Boys Ezekiel Langat wacho ni obuok ahinya tok winjo sigana mar wuoyini kod riyo mare mar somo gimomiyo ka okang' mar konye. Part of the journey was covered by foot and by the time he arrived he was weary. I had to look for some breakfast for him, at least to give him strength. He was just carrying a bag which had only one jacket. When I saw him, I was filled with a lot of pity and I thought this is a case we should adopt as a staff. Komachiel e skund yawuoyi mar Kanga High School, jopuonjre moko ariyo nobuogo ji tok chopo e skul ni kod lewni moyiech. Anwar Busaka mawuok e kar chung' od bura ma Uriri kod John Odero mawuok Suna West duto e kaunti ma Migori nochopo e skul ka giywak. Busaka lero gi lit gombo ma en godo mar somo kendo biro konyo joma ochan. Nimekuja hapa nataka nikitolewa sitatoka, ninataka kusoma angalau nikifika maishani nikimaliza kusoma nisaidie the community wenye kuna shida kama mimi. Lakini hapa sitoki kwa sababu sina uwezo wa kurudi nyumbani. Nimekuja kwa mguu na sina chochote jamani. Busaka manoyudo maksi 396 e piny mar KCPE nochopo e skul mana kod sanduku mar lewni mowacho nomiye kaka mich kod japuonj mare mar primar. Mana kaka Thomas John Odero wacho notimo tije lwedo matindo tindo manomiyo yudo pesa monyiewo godo sanduku ni mochopo godo e skund Kanga mosegombo mar some. This school has been my dream since class 5 and I really worked hard so that I can manage to get in this school. But by bad luck, my parent, my single mother, who is also sick, cannot provide my school fees.
So I saw it wise to come here myself so that whoever who can see for me sympathy can help me so that I can go on with my learning. Kaluwore kod japuonj maduong' e skul sekondar mar Kanga, Ruben Kodiango, jopuonjre go biro dong' e skul kama osechiwnegi lep skul kod jopuonjre moko ka gigeno yudo kony mamoko kowuok kuom joma chunygi lendo. I think as a school we'll do our best just to help them start off. But I want to appeal to stakeholders and well-wishers to come in so that we can support the two boys to continue with their secondary education. Tamo kongo ma jopuonjre mag klas 9 nochakore ayanga odiochieng' manyoro, ka lipot wacho ni achiedh nade maka kod kacha pod otamogo kuom jopuonjre donjo e skunde mag sekondar. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Rio mar somo nyako Ramogi mane kako chalo wan gi geno ne jopuonjre go chieng' moro achiel biro ndiko sigana mar bedo jok ma orieny kendo chopo lek margi kendo konyo joma giweyo chien ka gibiro tieko wuodhgi mar somo e sekondar. Kama en mana skul achiel kende, Joj Bati nyalo paro ni nitiere skunde mang'eny bende koro nitie gi weche machal kod mano, kata kamano ayie gi japuonj maduong' winjo kowacho ne gibiro duto ma ginyalo mano ni jopuonjregi oyudo puonjruok makare. Jopuonj joma lich, jopuonj joma winjo mi osimbo, eruru kamano jopuonj. Okil moro ma Nairobi omako bura e doho ka odwaro mondo wit oko chenro mar medo omenda ma ing'ado e agulu mar Aheri kata NSSF ming'ado kowuok kuom jotich mag mapachoka. Okil John Maina Ndegwa ochwalo ng'ur e doho ma Milimani Nairobi ka okoni joma ondiki e tich osuru obembo ma ok owinjo med ng'ado sachgi ahinya e kinde ni ma koro ngima medore ne oganda jo Kenya. NSSF nyicha ne olando ni omenda mamalo ma ing'ado jotich kadhi agulu no dhi medore kowuok siling 1,180 nyaka siling 1,740 dwe ka dwe. Every other Kenyan know that the times we are living are so chaotic. The cost of living is so high, and I know that the courts will empathize and sympathize with the plight of workers who are toiling so hard to bring food on their tables. So I have no doubt, I know it will pass. Ywaruok e kind ODM kod UDA pod dhi nyime gwenge ma Nyanza ka jokanyo mag ODM oramo ni gwenge ma Nyanza UDA onge kod huma, to jokanyo mag UDA bende wacho ni gin kod thuolo mar uso duond bura margi kamoro amora e piny Kenya. Jafwambo marwa George Juma miyo lerno koe kaunti ma Migori. E kinde ma juma achiel mokalo ywaruok mar siasa osemienje kind jokanyogo mag duond bura mar ODM kod mano ma UDA e gwego mag Nyanza. In this country there are regions that are UDA and there are regions that are ODM. Nyanza is an ODM zone. In Nyanza, we will not allow anybody who tries to bring something that is not ODM. Kwa kaka jo Kenya oyienwa mondo obed gi chama mang'eny. Koro ODM ok bi chunowa. Koro yamo mar UDA ni wadwa lande e yo mar mos ok mar tero taj ka gik ma jo ODM keto wagoni. Osebedo siasa mar duokruok makoni kod kocha kama kuom jokanyogo mag ODM wach ni gwengo mag Nyanza en kar ODM kendo ginyayo mondo koro UDA odonjie ka jokanyogo mag UDA bende oramo ne ok nyal buoge. Uwacho ni un gi dhano 4,000 display na uru ji 4,000 ma un go Migori County go. Ku wacho na die ku dwa chamo pesa Ruto chamuru mos. Chamuru mos to kik wuond Ruto ni UDA nyalo donjo e luoka. Migori ka en ODM. Nyanza ka onge ng'ama biro gi oda madonji. Jokanyogo mag ODM bendo ram duond bura mar UDA pok odonjo e gwego mag Nyanza ka giwacho ni lipode ma igolo kod kuom jokanyo mag UDA ni huma gi medore en miriambo. Onge kata odiochieng' achiel ma use report ni jo ODM interfere kodu. Nikech wang'eyo ni onge kuma udhiye, be onge kuma untie. Ubede gama notende, tu ubedo umadho chae kendu, kuse madho tu uwuok ni utimo recruitment. Neno kata ko ya office e Migori ka. Office mane mo yao e Migori County ka. Onge. Owe wuondo president ka gidhi kweche to gidhi kweche. Wach ma osegol kod kuom jokanyogo mag ODM ni gwego mag Nyanza ok ginyal yie mondo UDA odonjie. Koro osekelo paro mopogore opogore. We openly accuse our brothers from Central Nyanza
of continuing to pursue selfish and primitive politics that has no place in our community today. The unity of the Luo community cannot be built on intimidation and harassment on one hand and an intimidated hero worship on the other hand. Jokanyo mar South Nyanza Youth Professional Lobby Group oseyo ODM kuom karore e gwego mag Nyanza kagwane chike ma pacho kae ochiwo thuolo mondo mbuti mathoth obedie. Kenya is a multi-party democratic state and all political parties legally registered to operate in Kenya are welcome in South Nyanza to recruit members, field candidates in local seats and to mobilize for power. The ODM party has chosen to balkanize and attempt to ring-fence Luo Nyanza as a region meant for a particular political party. Jokanyogo mag ODM osebedo ka bende seyo piny owacho kuom tiyo kod obila e sando moko kuomgi maseyo piny owacho. George Juma, Ramogi TV, Migori. Dakika ni paro kod ang'wen bang' saa adek mar otieno chenro en Oimore wadhi mbele gi miweche manyien kata kamano wakoyo mokwongo chenro ni na warwako pachi kacha wawinjie ni to inti parango gi weche gi mwai kuno diamo makauono. Erokamano nyanya kwa Ramogi kuom yiero Ramogi TV kendo bende miwa pachi. Jakosege wacho ni gi George Nyanya wacho ni wapenjo ni kare machogu malando ni pesa ni e skul ni kare gin sikunde mage dak pesa gonen ma jopuonj bende ywaka ni mana gimo penjo kar kanyendo. Erokamano nya Beno Siha wacho ni moswa kendo wacho ni mosi Lydia en bende entire Babadogo lungo ni Babadogo Riverside wacho ni gini chalka gima onyoro Martha Koome wach manyo wacho nyoro nyoma kodhoga ka odwani mondo rom gi jatend piny William Ruto woro Kenya ma wantire godo sani mano kaluwore kod Ben Siha makamu wacho ni ka Koome romo gi jatend piny William Ruto to mano koro koneka piny Kenya dhirie kama ber nikech gin bede migepe mochung' kar kendgi mwinjo bed ni moro ka moro tiyo ma ok moro donjre. Wacho ni mano wadok e telo mar othero tach winjo kaka bado wacho ade mano wadok siasa mar othero tach mar one party mano kaluwore kod makamu jana mausga gani nitiere karubu kendo neno Ramogi TV makare. Fred Odio Soja wuod kod wogo Kenya Mkago bende wacho ni entiere kod yo makare mano winge mauriri kocha kaso ching japap nyadiel bende wacho ni mosna Lydia Okeo kanyo abet kendo neno Ramogi TV kaka kolon wakendo kelno weche manyien e yo makare. Engineer Obura Udrongo bende nitiere kaka chel kod Kevin Omondi Iyala ama Woody Iyala bende wacho ni awuoro kaka nyithindo chandore ne somo to wan wadech kod weche mag siasa. Ka endi bende Lydia osiepa mabende neno Ramogi TV longo ni Brundo Liende owacho ni en bende oganda jokwa kakrao god jope gi Suna Central okwene gawe maber gi nyithindo duto madhi donjo e klas 9 mondo gisom motegno. Par ni nyocha ne osiro jopuonjre maromo 80 nyalo paro ka chien kacha no wacho kendo owacho ni en geno mare ni nyithindo duto ma ochano biro yudo ng'at manyalo mako badgi mondo giyud ler ma en somo. En ranyisi makar ne joma nya mako bad nyithindo lit ka nyathi ywak ni en ok onya dok dala kata pesa modok go onge gi fea obiro gi tiende kowuotho ol paro ni en kine bende koro nyakwa me somo thuolo kech magi gine tieng' makiny. No engineer Frederick Omondi Akelo nyakwar nyapi kantiere Kadongo Center wacho ni kanyo wadoa hardware Kabondo wacho ni weche gi chopo ne geyo makare anyumora nyagi weche gi mag Oimore kata kamano weche mag doho kaka tuomore gi piny owacho pod omako dhoganda yan Ben Bella wacho kacha ni en Nyandembra Kwabwa entiere kodwa chendo Antabil Juma wacho ni pinye matek jopuonj mondo koro konywa konya nyithindo nikech sirikal to wuondowa kendo gi kama koro jopuonj bedo ni hema koro nyalo bedo geno mar oganda. Pastor George Marodi Kupanji Lord Jesus Fellowship wacho ni omora nyagi weche gi manyien kata kamano en geno mare ni nyithindo go dhi yudo kony makare kendo mowinjore. Obat Dika Diki wacho ni Nyasaye mondo mi okony nyithindo mondo mi giyud konyruok e yor somo kata wacho ni chopo lek tek ahinya ka gik moko chando wi koro en olamo ne gi alamo mos ne jogemo wagai duto siaya kocha oyo matin to duogo nyakora Ramogi porwan gi weche manyien e Oimore ma kawuono kidhi mabor. Min shabikina na deku plestena nilieka ndio Samuel Ngesa. Samuel Ouma Ngesa.
Yes. Sasa Samuel, mimi niko hapa studio Radio Citizen na najua unanisikiliza. Na unasikiliza kila siku asubuhi. Allah! Kila siku. Sasa wewe uko na kakitu. Wewe uliekelea midweek jackpot? Niliwekelea. Ukawekelea game 11. Yes. Yaani zako 11 zikakubali out of 13. Yes. Manze wewe unajishikia kutoka shabiki.com unapata 248,300 na cheki hiyo unajishikilia. Asante sana. Shabiki midweek jackpot. Sasa unacheza na 49 bob tu na unashinda 1 million Kenyan shillings ukipredict 13 games correctly. Na mtu wangu, hausikii kuna massive bonuses for the 11th and 12th correct predictions. Hapa ni madoo tu. Usipitwe na hii. Fanya aje mtu wangu? Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki midweek jackpot. Chambua games zako 13 safi. Alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki midweek jackpot. Pia wewe tukuite millionaire. Mina dai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Machiegni kendo nyakora Ramogi wadhi nyime kaka wasingo ni weche mamoko manyien pono wana godo chenro mag tieko kuo jamni ya moko kuom counties manyandwat mag Hoho mar Okak medo mako mach kaluwore kod romo ma itayo e kind MCS kod jodong dhoudi makono. Kagilose gweng'a ma Ngare Ndare e tong' mar kaunti ma Isiolo kod Samburu giyango nying ji aboro ma chechni osebedo kanyayo kuo mar jamni. E romo mar adek e kind jotelo mawuok Samburu, Turkana, Isiolo kod Laikipia kod jopiny e gwenge mag Ngare Ndare tong' kaunti ma Isiolo kod Samburu. Jopiny ne ofule iro nyinge ji aboro ma itudo kod kuo jamni kamoting'o ngamia ma pod ok oyudi ka koro ting' en manyo ngamiago kendo duoko gi lwet wegi. Tumepata tayari majina 8 ambaye wao ndio wanahusika kwa ile ngamia ambaye imebaki, na kwa hivi leo tumepatiana muda kwa Mheshimiwa Shwel pamoja na timu yake waende wakae kwa pamoja. Kesho wao na mkutano, ndio ikifika kesho ama kesho kutwa watupatie ripoti kwamba wamepata ngamia ngapi. Jotelo go makoni giseyudo maling'ling manyalo konyo piny owacho e jiwo arita nyandwat mar Hoho mar Okak. Onyiso jatend migawo mar arita Kithure Kindiki mondo dikre mondi matin gi wach apedha mar jomaundu e gwengego. Ka gikoni olemo osechako neno kendo apedha nyalo hinyo kata joma onge kod ketho. Sisi tumesoma hizi masiku chache, tumekuwa tunazunguka kufanya mkutano, tumejua maneno mengi ambaye tukikuletea wewe unagusa tu, na hii maneno ya watu kuibiana ama kuuana itakuwa imeisha. Hatuwezi kubali wale watu ambaye sio waizi wanyanyaswe. Vile tumekuwa kutoka ile mkutano tumeanza mpaka saa hii tunaona kwamba imezaa matunda, na hatuwezi tukalinganisha na vile pengine serikali ingechukua hatua kwa mikono yao kuweza kuleta kifaru, na pia tunataka kuripoti kwamba watu wetu wanatusikiza. Kagipako kaka jodongo gendinigo osekonyo e thiro kuo jamni, gikoni yomiyo mag yore mag tudruok kata network digo chenro mag manyo jamni mokwal e gwenge makono. Local leadership watatusaidia na tuwapatie nguvu, na mimi naambia pia kuomba ofisi ya county commissioner hiyo wazee wapatue nguvu. Mali kienda hapa hata kupigia hata kutafuta wale ambaye wahusika, serikali
hata kupigia simu kuambia kuna kitu imefanyika inachukua muda. Mtu maybe atoke hapa mpaka Kipsing ndio apate network au rudi mpaka Isiolo apate network. So kuna changamoto ya network. Kaluwore kod MCA ma Mukogodo East County ma Laikipia Paul Leshwel, giketo kenge mageng'o ne jokuo jamni mawuok Laikipia mondo kik yud kama giponde gi jamni mokwale county no. Watu ya huko Laikipia hata wengine wakiiba huko wanakuja kufisha ng'ombe hapa Samburu. Na kwamba tutaki hii lawama ya kusema ni Samburu ndio wanatuiba. Tunataka kushikana pande hii mahali ng'ombe inakuja kufishwa. Ndio wale waizi wanaita wengine kwenda kuleta pande ile nyingine wakose mahali ya kuja kufisha. Na wakikosa mahali ya kuja kufisha, tutanyorosa hao huko wakiwa kwa mbogani kwa sababu hakuna mahali watakuwa kifisha ng'ombe huko. Kagisingo kenge magneno ni ngamia 100 manokwal kuumo ganda jo Somalia oduoki. Jopiny kotelnegi kod jakom jodongo ganda jo Samburu Francis Lekurtut kod nyawadgi ma Isiolo Jeremia Mariko singo makro kanyakla kako ganda e kind dhoudi makono mar tieko chuth kujamni. Sisi na Waturkana tulipigana muda, lakini kuna watu wanasikia uchungu tukishikana nao, lakini sisi hatujashikana alafu kuja tupiga watu wengine, hapana. Kiongozi wetu wote waliamua kuweka sisi pamoja, tutamaliza wizi kutoka Isiolo mpaka Samburu. Chochote kuhusu uwizi tumekataa, na tumekataa kabisa. Ngamia tumerudisha. Sisi tunasema hakuna ngamia imebaki kwetu, hakuna ngamia, na kama iko tutachunguza bado. Hata kuna wale Wameru wako hapa wanalalamika, hata kuna wale jamii ya tena Aleparu wanalalamika. Yote tumeambia wazee washughulikie hiyo jamii. Bang' yudo kendo duoke lwet wegi dhok 16 kod rombe gi diek 88 manokwal, jotelo kod jopiny ma Samburu, Isiolo, Turkana kod Laikipia omakore kanyakla kendo rido i chenro mar manyo ngamia 100 ma pod nitie lwet jokuo jamni kokalo e rombe magichano bago e gweng' ma Le Arata kod Sereolipi, kageno en tieko chuth kuo jamni e gwenge makono. George Bati, Ramogi TV. Riwruok makeyo ratiro mar joma mine FIDA osiro chike manyogol gi piny owacho e tawo chenro mag ohand kuonde jot kaluwore gi timbe njore kod nek ma osebedo katimore e ute mag jotgo. FIDA bende kwayo doho mondo mi oluw malong'o kendo ong'ad bura mowinjore ne jogo ma ichich ni onego nyidendi moko 2 manotiek ngimagi kuonde jot ma Ideso e boma ma Nairobi e kinde kata thuolo mar jumbe 2. En romo manokelo kanyakla jokanye riwruok makedo ratiro mar joma mine FIDA kanyakla gi jotend jopuonjre mag mbalariany. Riwruok mar FIDA opoyo okang' manokawo gi piny owacho keto chike makoro biro tawo chenro mag ohand ute jot. Kaka kaunti ma Kisumu osewuok oko mowacho ni king'eni intie gi Airbnb, dhi e kaunti itim registration. National government osewacho ni keturu CCTV camera mondo kata ka ji dhi kuonde makamagi pod gin safe, ging'eyo joma odhi kanyo, ere ID margi. The loss of life of these young women counts not only to statistics but also sets a very worrying and disturbing trend and uncertainty for the safety of women and girls in Kenya. 10 cases of femicide have been reported in the media. Many more cases remain unreported today. Riwruogno mathoth gi gino kinde osingo chiwo sir mowinjore ne familia mag nyidendi manonegigo kendo ochung'negi kaka okil e doho ma onge chudo moro amora. Ka bende koro gikwayo doho mondo mi okas buchego mar neno ni giyudo ratiro margi. Wabro wuoyo gi okinde ma watiyogo mondo okony families. Kaka ma Scarlett sani onge but family ne nitie. Wan ready mondo wang'i ni giyudo gima waluongo ni justice at the end of the day, mondo wang'e ane ni ng'ama nohinye ni nohinye nang'o. Gipuoyo bila kuom mako achich manonego nyadendi Scarlett Wahuma piyo ka koro gikwayo siro chenro mabiro neno ni ratich joma mine okorochi pacho ka. We commit to facilitate nationwide awareness on IPV alongside other state and non-state actors. So we have provisions in law. Our question is whether the security apparatus is able to take this complaint seriously and really to urge both the society and security apparatus, when women come forth and make complaints, let us not engage in judging them, in shaming them, in questioning where they were. Daher bende kwayo jowa mag media ni kata ka cases gi osebedo reported, kaka sani wasewacho wach Scarlett, wasewacho wach nyaminwa mano yudro Isambucha, waluru cases gi nyaka giko. Jotend jopuonjre mag mbalariany ma pacho ka okwayo jopuonjre mondo mi obed motang' gi jogo magiromo godo kapok gitimo kodgi osiep. My call to fellow students is to be very aggressive and be your brother's keeper. Be watchful.
when you have your friend, make sure that if they are going somewhere, maybe for a social event, if you're going together, if they are visiting someone, make sure that you check up on them. Kain ngama nyako kata dichuo mapod somo e school, sami wuok oko idhi romo gi ng'ato, ber ni mondo igwele kata wadu moro, ing'ise ni adhi kama kama, ioro ne kata location ka gimoro timore to onyalo konyi. Riwruok mar FIDA nitiere kod geno ne lwenje ma kamagi biro rume pacho ka nyato ka oganda riwruoge ma ok mag piny owacho kod piny owacho owuok oko kendo wuoyo gi dwol achiel ka kwedo timbe ma kamago. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok matimo nonro mag thieth e pacho ka Kemri kaachiel kod riwruoge mamoko mag thieth opodho yath machielo maduoko piny landruok mar tuo malaria e kind mon mayach to ni kod kute mag ayaki. Kaka yuto mondi leronwa yadhni ka oriw kod yath ma itiyo godo sani e gayo kwiri mar malaria ne mon mayach mong'ere kaka Trimoxazole to igeno ni dhi kelo lokruok e atamalo 68. I have that, eh? Nonro manyien ma oyang kod riwruok ma ochung' ne nonro mag thieth e pacho kae Kemri kaachiel gi riwruoge mamoko yango yath man kod teko mar geng'o tuo mar malaria e kind mine ma yach to ni kod tuo mar ayaki. Nonro ni oyango ni poni yath malaria mar dihydrotemicinin piperaquine oriw kod yath ma itiyogo sani ma en Trimoxazole to geng'o tuo mar malaria kod atamalo 68 ne mine ma yach to ni kod tuo mar ayaki. Jotim nonro gi ka otelnegi kod director maduong' mar Kemri Elijah Songok koni tuo mar malaria ni kod teko mar keto kama rach ngima mar atamalo 70 mar jopiny. Ne mine mayach, tuo malaria nyalo kelo midhiero mag wuok mar ich kata miscarriage, nyuolo nyathi ma osewito ngimane, nyuolo nyathi kapok ndalone oromo, kaachiel gi dongo ma othirno mar nyathindo e ich. Kane mine mani kod ayaki, to midhiero gi rach mokalo. Yadhni bende nonro yango ni thoth mon mayach ohero kendo koro ikwayo riwruok ma ochung' ne puodho lai mag thieth e piny mangima WHO mondo ti kod duoko mag nonro ni e chiwo lai makare e pinje duto mondo mine mayach to ni kod tuo mar ayaki yud konyruok. Nyaka sani yath ma itiyogo e geng'o malaria e kind mon mayach to ni kod tuo mar ayaki en Trimoxazole. Nonro kata kamano ne osechako yango ni kwiri mag malaria ger kendo temo hewo teko mar yadhno. E higa mar 2017, WHO ne oyango ni yadhno ma itiyogo sani imuonyo odiochieng' to onge nonro mar laktar geng'o mana malaria e atamalo matin. Bang' nonro, atamalo 68 mar mine mane otiyo kod yath manyien ne ni kod rateke mag del ma otegno mag kedo kod malaria ka ipimo kod ma itiyogo sani. Judith Omondi, Ramogi TV. To e chenro ma juma ka juma mar ng'e gwenge walimo gweng' ma Mamboleo Kisumu mar yango nonro mare kendo ng'eyo kaka nyingno ne ochakore. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo nyakora Ramogi miyowa ler ewi chakruok nying mar Mamboleo. Nyakura Ramogi Ajwang machiegni kendo e telo machielo e chenrowa mar ng'e gwengewa. Kawuono kalapaplawa mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu kama kawuono pie gweng' miluongo ni Mamboleo. Kamoro amora ma intie kata isebedo ka iwuotho kata itimo limbe, isewinjo nying kata isekadho kamoro ma ng'ato nyisi ni en owuok Mamboleo kata odhi Mamboleo, bende iseparori ni ang'o mademi jogweng' chak kamoro ni Mamboleo. An gimomiyo aparo ni ka iluongo ni Mamboleo, chon jolang'o gi joluo ne gigorega nikech ka chiegni gi lang'o, koro kane lweny wuok ga to ne giwachoga ni mambo ni leo emano biro maka ochak miluongo ni Mamboleo. Apa ni gik moko ne timore odiochieng' onogono, koro nyaka ne gik moko timre atima chieng' onogono. Ema wacho ni wach ma kawuono ni apa ni weche ne timore kanyo madongo dongo, ema apa ni luongo ni Mamboleo. Nyakura Ramogi Ajwang wasewinjo paro mopogore kowuok kuom jogweng' kaka giselieko gima giparo ni omomiyo nochak gweng' ni Mamboleo. Koro adieri ni kanye? We wayuda ne sigand Mamboleo kowuok kuom jaduong' Boko Makayoki, ma en jaduong' manonyuol ka, odongo ka, kendo ne entie ka sigana kata nying mar gweng' ni Mamboleo ne obiro. Sigana man Mamboleo bor. Maka chak unu godo bende kunyalo ng'eyo gima iluongo ni Mamboleo. Kajulu noda kama iluongo ni Kithimo. Loka samba kama indi koro cha nitieni. To wa misongo mane disi mokwongo. Mani iluongo ni Bwana Kobel. En manoriwo Nyanza ka te nyaka piny Baloya te. Awacho ni West Kenya. En manotimo nyuogi Kajulu. Mane giketo lwetgi kowacho ni Kajulu mondo ene waindi kanyo. Ma Kajulu dowinjore kodgi
magindiko higa mar adek. Koro higa mar adek no kane giseketi andika, Kayulo koro nochako dar higa mar adek nyaka higa mar auchiel. Ka koro reru ringo. Waindi manomiye kanyo ne loso reru. Koro gari ringo, koro Kayulo duogo thurgi. To ne nitie dhot mane gin godo maniluongo ni Kowak. Tie Kowak moko manobaro dhi loka, gi Kowak manodhi Sakwa. To manodhi Sakwa gi nobuoro kodgi ka e Kiboska. Kiboska nitie jaduong' niluongo ni Gamba. Kawaindi koro kanyo koro loso citizen ma koro gari chung'ie. En gari nopoyo ji nikech ji ne kong'eyo ni gima chal kamano nyalo ringe thurwa ka. Koro nitie jaduong' mwalo Kiboska niluongo ni Gamba. Gamba do ema ne ji odhi budala ne kanyo manogolo kamikete chiro. Koro chiro no niluongo ni chiro Kagamba. Koro ber chiro Kagamba kaka tong' Kajulu gi kano en reru mwineno koriedo kani. Koro ne en chiro Kagamba. Koro kano idho duogo koni mondo juog chiro no. Nigi juogo. Josia luongo ni Yeso. Koro Kajulu nodagi ni kano ok nyal duogo koni mondo juogi e chichgi. Bang'e ne gichako gore. Higa mar auchiel no gichako gore. Ka gichako gore to misungo miluongo ni Bwana Kobil manunyogi Kajulu mokete andika cha. Tiyo gi kaka sirikal. To nonka ji kedo, ji gore. Koro kothego ji kaka sirikal gi askeche ne to wacho ni mambo leo hapa mambo leo. Koro kaka joluo ne kia Kiswahili mathoth no ging'e Kiswahili. Koro mambo leo ema koro darogo jogo Kagamba kokelo edoso shaini mare Chemelil barangaj ma Chemelil makoni ni mae mambo leo mokuongo maso to gera miji. Koro kamogere girofi nigo mane chiro maniluongo ni mambo leo kamisungu no okelo ji kanyo. Koro mambo leo no bedana mambo leo bang'e ne gidar gidhi kamiluongo ni Coptif e tie got ka. Pod odhi na gi nying bar mambo leo gibed kanyo ginoko ohala thin nikech nene ji chiri ne onge. Kibosa mane nitie to gi Rabuor Gaero magi chiri madongo to Gatela kata Ladhiri gene. Koro ka ginongo no ohala ne tin nikech ne chiro noting'o Lang'o to ting'o Kano to ting'o Kisumo. Gicha giduogo mambo leo mapiny mana chiro mane gidonje cha giduoga e chiro no kanyo bende gibetie. Kochopo higa mar 72 makoro ndarani idbaro ndarani obare ka higa mar 69 ka kori bare odhi otuch kamiluongo ni Guba. Koro en ema noluwo Kibos mamwalo cha. Koro ne ging'ade ka shortcut mondo odhi ojoin gi ma Miwanino. Koro kaka odare mwalo kucho. Koro biro malete dho ndara kane keno dho ndara kaka mohala nyalo betie. Koro biro na gi nying mar mambo leo. Koro tini luonga ni makidi kaja ni mambo leo to mae mambo leo chiro ni. Mamisungu no ema nokelo wach ni mambo leo. Koro we wang'e anena ni to mambo leo landore kod tim kata wach mane. To ere dongruoge ma mambo leo osenyuolo nyaka ne ochakre. Mambo leo onge dongruok mosenyuolo maber. Gimomiyo omna chandruok nikech odarwa ka gimogido kani ogede puotho modarwa to onge pesa manomiwa. Onge ng'amo chul nyaka sani. Koro ini dara temiyo ng'ato. Idari temiyo ng'ato. Mwawuoro to piny mane ma sirikal daro raia to pogo raia. En chandruok mosethuthmie koti nyaka sani. Koro mon wadongruok. Wan kani idaro jika ni wacho ni nyalo gero osiptal. Ni wacho ni nyalo gero technical moro ma nyithindo nyalo dongre malo. Mago onge gimo oseger nyaka sani. Koro gipoge mana ji. Ging'ade to gipoge mana ji. To gimiyo gi allotment gi lis. Koro wan kaka wajopiny
ojwang'wa. Dongruok mwaseneno Mamboleo, wan gi dukni mopogore opogore, wan gi duka maduong' ma iuse lep nyithindo mag dhi e skul, uniforms, wan gi cosmetics, wan gi kuonde miuse spare parts. Koro waseneno dongruok maduong' Mamboleo. Wan gi mwagombo mondo losnwa ndara, nikech thiro yore kaka wanyalo chopo town kata gimoro katimore kaka yani wanya tero kata jotuo osiptal haraka. Dono ka Sekafa nyogo mana Mamboleo ka. Kendo sani nye ineno ka mpich jo FC gi Muoroni nyokel mana Mamboleo. Kata sani wan kaka MCS be sani East Africa mangima wadhi go mipira mana kanye Mamboleo kae. Wach barabara. Kaka barabara mawuok Mamboleo Junction kaka Mega Road madhi nyaka Miwani. Ndara no oriwowa gi Rift Valley. Rift Valley nge county magitudowa godo gin kaka Nandi Hills, Uasin Gishu, Vihiga gi Kericho. To ndara no mostly chiemo mo ikelo chiro kae wuok mana malo kuno. Dhok miuso ka wuok mana Kalang'o. Chak miuso ka wuok mana Kalang'o. Jo nok en kaka sani neneni. Kata gorofa mane nitie Mamboleo ka ne en achiel mineno man mbele kanyo no. Mae kende gorofa mane nitie Mamboleo. To sani wanyalo ng'iyo Mamboleo in terms mar dongruok. Mamboleo gerre sani. Kendo Mamboleo sani nyalo neno ka nitie gorofni. Kendo Mamboleo sani en kamoro ma kibire tinyalo bet gi kwe king'eni in kama dongruok nitie. Maduong' wakwayo the county government of Kisumu, wakwayo His Honorable the Governor Anyang' Nyong'o ni mondo oparwa wan jo Mamboleo, mondo Mamboleo wakae bendo kelnwa the modern structure mar market. Mana kamano nyoko Mugajwan wachope giko machendo ni mar ng'e gwengewa ka bende iseyango nonro mar Mamboleo mana kaka neno ni endi ne en wuoth marabora watieke kod koth. Kata kamano kik idhi mabor, medi keto wang' jowi mar Ramogi TV kuma juma manyien bende aduogo kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo. Koro wadonjo motene kod weche mag ohala nyakora Ramogi ni rawere makon gi romo 100 sani koro biro yudo thuolo mag tije 15 kokalo kuom tiegruok mar yudo lony e tiyo kod mbui e chenro motisi kaka Zone 01 Kisumu ma ochak ayanga kata mano chak ayanga dwe mar 10 mar higa mokalo. Tije mar Zone 1 Kisumu Caleb Nyoiro yango ni chenro makamano ne ochak kod 10 county ma Kisumu komakore kod Lake Hub kod 01 Talent mondo mi oti kato mirawere tije kendo lok ngima kokalo kuom tiegruok mar yudo lony. Ewi mano manager mar Lake Basin Development Authority Web Wycliffe Ochiaga oyango ni okang' mar kelo chenro mar Zone 01 Kisumu biro konyo ahinya e bero nyaka yore mag pur kod ohala. Onyalo bedo ng'ama osetieko skul, onyalo bedo ng'ama osetieko tijene, onyalo bedo ng'ama osea e mbalariany kata e college. Ibiro to higni 2 mokuongo wa traini, wa mi skill mar timo tijni. Then bang' mano higni 3 maluwe koro wa mi tich. But sama wa mi training ni ntiere gimoro mwa mi matin mondo ka in kae to koro okichandri kimanyo chiemo, okichandri kimanyo. Na qualify mano luonga mabiro kaendi ma timo interview miluongo ni selection bootcamp pisin makalo. Kendo through mano ero sebedo gi lony moko matin nyaka na wuoge pisin ero kuom weche mag coding. Kendo enegi masani kata ntiere chien dala kocha chande a practice mondo mi abed gi lony mararie. Sani nitie gibiluongo ni smart agriculture, and part of smart agriculture en timo gik ma chien kacha chande nyalo dhi mondo timgi ka ng'ato nigi japur e puodho. But sani endi jogi nyalo kelo a platform ma jopur nyalo interact. Jogo matimo ohala matindo tindo, technology ni kata this platform biro maber ahinya nikech jogo mago ohala dwaro platform kata kuonde ma ginyalo goe ohala kopogore ni mondo gidhi e chirni. Na bongo tenae kirengaki eseki asenyenja sobu kimabwana eno bwengenjo mono
It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kissi. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kissi, only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso. Ko mio yetamanyaini. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Naitwa James Chepkoech kutoka Kericho. Nimekuwa nikicheza kwa mara mingi. Nilianzia SJM. Kwanza mimi sikuamini. Mungu ameniona. Nimekuwa nikiwa mgonjwa. Hii pesa itanisaidia kwa matibabu. Kwa sababu mimi naendelea na matibabu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu huyu. Mimi nitaendelea kucheza. Hata kutoka sasa mimi naenda kucheza. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on super jackpots. Chambua game zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Biki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Machiegni yakora mogodonjo weche mag tuke. Joloch abiriyo yangni piem mar Shabiki Super Jackpot kagiyudo kanyakla siling 851,025. Joloch gin Rosa Chieng mar Siaya County, Jane Katiku kod Edward Shikalo mar Machakos, Stephen Maina mar Nairobi. Leonard Mwendawa mar Kitui, Onesmus Kaburu mar Meru kod David Gatheru mar Nakuru. Ng'ato giyudo siling 121,575. Plans za January zinakuanga mingi. Kuna watoto wanasoma, kuna kijana wa my brother wanganamlipia fees, na pia kuna mama tulikuwa tunamwekea nyumba paa. Kwa hivyo naweza kumhakikishia mahali yako ajue sasa mvua haitampiga tena. Hizo mabati zitakuwa zimewekwa na possibly hata floor. Niliweka beti zangu na nikapata 12 out of 15. Yes. Kule nyumbani niko na ujenzi. Naendelea na kujenga nyumba yangu kule. Na pia niko na watoto wa shule na wasaidie pia upande wa school fees. Ingawa sio wangu mwenyewe, ni wajukuu. Kidogo ilikuwa pia niko na kashoti ya school fees. Na nilipoona pale niliona ni kama Mungu ameshuka. Kwa dhimbele njatenda migao martuke ababu na mwamba osingo nejo kanyodute sekta martuke ne ikrok bedo makare motol ne tuke AFCON mahigni mar 2027. Ababu wacho makane romo kod jokanyo manitie chendo mar timo ikrok ne tuke mag Olympics, piem mar Safari Rally kod tuke mag golf ma idendo ni Magical Kenya. And we have made it clear to those in that football space that they have to uphold the highest standards of governance, transparency and accountability. And that includes holding regular elections,
holding elections in accordance with the Constitution of the Federation, the law, the Sports Act, and international statutes, in this case FIFA statutes. And so we expect the Football Kenya Federation to go to the polls this year. We advise them to make sure that as you go to the polls, make sure that the polls are in sync with the law. Ikanye mwatieke chendo mar Oimore nyakwara mga jwang'ero kamano kuom oro pachi kendo bedo kodwa nyaka giko mar chendo ni mar Oimore. Aneno kanyo ote mano mo or kod Pastor Collins Odindo kantie kayolo wacho ni nitiere kodwa chendo moro ahinya gi chendo mar Oimore. Georgia Wino maya Migori County wacho ni sirikand Ruto wacho ni chal ka gima koro donjore gi jopiny kanyo cha donjore gi jofuambo sani koro gichako donjore gi weche mag doho. Ebere ka doho tiyo tije to kato sirikal bende otim tije mar sirikal. Neno bende ote kanyo mo ora gi Oguda ka Yesu wacho ni weche gi chopo ne makare gwengego ma Migori County. Eka bende neno ka Eve Omiti kowuok ma wacho ni Madhare wacho ni awuoro kaka piny tek tweta nyathino ywak malit ndi alamo ni Nyasaye oyawne yo mar somo mondo mi obi okony joma ni kod chandruok kamare ndalo machal kamare ndalo mabiro. He has a bright future mago e jotelo makiny meno kaluwore. Collins Agir wuod Kisumo Kanyakwaro wacho neno wayo makare. Steve Kawoksia katire game Ojola jindra Mogilera Dua kasto Karkaindi meno ka Jackie Nyarmodi ni kod penjo maro wacho ni awedonga paro ni judiciary and independent body Martha dogo e badai piny chon nyowuoyo, meaning dipo ni mibadhi otimo ne wano to wabong'eyo nade jomibadhi go. Martha Giruto chal ni gintire e WhatsApp group achiel no kaluwore kod Jackie Nyarmodi. Barak Ndama wuod Kadem wacho ni weche gichopo ne maber ntire kisiwa TTI Bungoma County gi mora hinya gi chenro gi kendo wacho ni gitudre kodwa yore mag mbui. Evans Otieno kantie Ugenya Republic ero kamano kuom ote mari. Vincent Kajomo kantie Gemrai sublocation ni North Nyakach Ward wacho kachana ne Ruto must respect judiciary kendo wacho ni nyaka koro duok piny nengo mar ngiambe sani koro oidho ne oganda jo Kenya. Brayo Jawa ya Mombasa Pwani wacho ni Mombasa weche gichope makare entie Likoni kato Felix Ochieng kantie got kojowi dala kama kom ote mar Jamta Wuda wasi kantie wasi boda kaka pilo wacho no sachekin karo sheri di Nyaro Yugi kantie Kampala wacho ni en bende weche gi oera Ramogi TV koya gwengego ma Uganda. Ero kama ya Ramogi koro the international kabineno ka Pastor Komborwa wacho ni Ramogi TV kadiri kademo ng'er ka woro kaka wache school lit na kaka siasa to ni malo to ng'ama diwuogo oko mondo wache wach mar nyithindo makoro moko e dhudigi to onge. Mano wach ma en bende wacho kanyo endo. Neno bende ote mar Oginga Francis kantie Kanyada Marindi wacho ni entie Kilifi en Jamarindi ma Kanyada kaito wacho ni entie Kilifi sechegi wacho ni Brenda Bresho Galo kantie Obunga duto giketo mana wangira Ramogi TV gi achiel gi mama Aida miluongo ni Evelyn Eve gimora hinya gi chenro. Violet Anyango kantie Makueni ero kamano kuom kit Ramogi TV. Helen Odhiambo wacho ni entiere Nairobi mora hinya gi chenro mar Oimore kendo wacho ni weche gi ochopo ne Odhiambo makawuono e yo ma owinjore. Kaito Faith Mzomo wacho ni entiere live koya Malindi ni Kaumos Joibati. No bende RFM wuod Joyala wacho ni entie kodwa anyualne Wilson Juma kod Sabina Dhiambo kantie Naivasha mora hinya gi chenro mar Oimore. Victor Marasiaya wacho ni Karapulo chegilerie min ginyal kada minode mama Sheila nyithinde chalo Sheila gi Daisy giduto pok ginendo ne geno Ramogi TV haneno ka Kendrolex gi Brighton bene kacha ero kama na watch school tech bende wacho ni nyara dwaro bedo pilot ka utiko somo shida koro en ni pesa onge matere secondary tech mano Mary wacho kamano. Anenu malera ahinya Brittany gi Sheldon Berndi ero kamano kasto Ramogi ler Petolo Imbo Majimbo wacho ni antire ka kendo an bende aneno kenda mor ka kokelo weche manyien e Oimore ma kawuono. Tom Kokanda wuod Alegos Gangura Sugu wacho ni Nyanza en ngome mar ODM kendo gweno ka gweno to koro kwayo mana kama chiegni kod dhodgi mano kaluwore kod Tom Kokanda mar Gangura Sugu Alego. Batigli arwako romko megi jatend piny wacho ni arwako romko megi jatend piny
to jawinjo kata janeno jatend piny kolungo spika Koome to oluongo jomage mano uma kaka Ramogi Lerndi Baringo ka enti Baringo. Nyagaeri Regan to medo kwa jok maluet gi obuk mondo mi okony nyithindo e alwora gima onge kod nyalo mar somo. Boaz Makarianga bende wacho ni gin kanyo gima si Boaz manominode giket Ramogi tiyo kato maka Kumo Junior to wacho kanyo ni nyithindo madonje skul maonge gik moko winjo bi oyogiri kony mapiyo ahinya koya kuom piny owacho mondo mi ng'ato ka ng'ato neni odhi skul ahinya kina bende kuri thor ka omenda mathoth kuom jotije e nyingo suru gacho no jopesgi otigo nyaka puonjo nyithindo mabende onge kod nyalo. Ayomo Nyawara to wacho kanyo ni osedonje chenro kanyo gi Pastor Ochoma mabende wacho ni owito min gi odhiambo makawuono agoyo mos kuom mano Nyasaye mondo joka ochungo kachiel gi joka pundo mosuru un bende kaita neno bando ote kanyo mar Bruno Miguel wacho ni Rutek Market uje gichope makare ote gi odhuro jobati sa bendo sema wangwa no kanyo kose kalo sang gidaka sama wangwa ngolo nyakwara Ramogi kamoro ma inti yena mondo wan bende wadhi ywe wacho ke lolo ka Nyasaye yawnwa kiny wacho koromo kodi kendo ka weche mamoko manyien biro ni koromo sa 7:11 midhiambo kaachiel kod sa 3 kaka wa medo kolo gi kendo wayudo gi kuke gwenge mopogore opogore. Pod gi pak kuom kete Ramogi TV chakruok nyaka giko winjo anya neno marwa jaloko mar obedo Belinda Dhiambo kuom thuolo duto te kowuok e odwa mar kawo kendo fwambo gi choko weche manyien kotelwa kanyo kod J Bonyo Ken Moga Jalieta kaachiel kod reporters duto te mano wuotho mochoko weche gi nyaka Ramogi. Pod gi pak in bende kuom yiero Ramogi TV ka kamano nyinga en George Bati Otieno Mokwe. Jaloko moro osebedo Belinda Adhiambo. Lindsay Simani osebedo kachwal ni weche gi Wangjoy Mari kaachiel gi Kevo mano wuod Luo giwacho ni uduto ukaw. Siro makare nyinga Lydia Ukeo.